Bad migawo mochung' ne apeyni madongo pacho ka KENHA oloro kuom kinde olalo ma Kanyadhiang' e apaya ma Kendu Bay kochomo Homa Bay tok olalo nochako barore. Kuonde mobarore nochako neno tich abich gokinyi komedore mobedo bugo, gino ma bende okelo buok ne jopiny kanyakla kod jowuoth ka bugo noseketho geche moko. KENHA olando ni gisechako loso olalo no ka koro jowuoth mawuok Kendu Bay onyis mondo obar korka acham gi magawa mag Goshen nyaka olalo ma Oloch gidhi nyaka Nyanganjo School ka gitiyo gi apaya ma Obama korka gidok e apaya maduong'. Joma wuok gi Homa Bay bende baro korka chiche e apaya ma Obama gikal Nyanganjo School nyaka magawa mag Goshen koka gidok e apaya maduong'. Nitie crack moko kanyo mane osebedo ka nitie. Koro kaka gache kaka gache ne kalo to nomedo barre. Kochopo gimoro saa 8 odiochieng' ema nyochako kete gache kae. Kochopo saa 2 to medre sana motucho tie gari moka ma chief ma kae omi sirikal report. Ema nochak koro geng'o go geche kae koket roadblock kae otieno mzima. Geche koro luoro mabor to tich kaka wan jo bodaboda bende koro kethonwa tich nikech tije mane wayudo kilor e town CBD Kindu koro ok lor nikech koro giluwo diversion mopogore nyaka route ma Kosele kocha. Koro okethonwa biashara kabisa. Wago erokamano to wamedo mana kwayo mondo mi government of Kenya gitudrego mondo mi olosnwa yoni nikech yoni ema pidho jomoko kuomwa kata ng'enywa odepend e ndarani. To kolose mobedo maber to nyalo medo konyowa. Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo obed ka golo remo mondo ores jotuo madwaro remo e kinde ka kinde. Mana kaka jafwambo marwa